EBC nyakwar Mkajang en ni apis mar ogaye ma jomin buche kod dwaro ni maki kendo chwale do gavana ma Bomet Hilary Barchok kod manen gavana Bungoma Wycliffe Wangamati ma itudo kod mibadhi. Kokale oboke ma gigolo apis ogaye ma jomin buche tudo jotelo gi kod jima moko giyudo mwandu e yor miganga tok chik kendo koro kawo mwandu mag jopiny ataro mar chik. George Bati miwaler. Dwe achiel bang' ne yudo kwayo kowuok kuom duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo mak bura ne moko kuom jotelo kamoting'o governors ewi weche mag mibadhi, apis ogaye mar jomin buche ODPP koro yango ni gavana ma Bomet Hilary Barchok mane en gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati mibadhi omieno kendo winjo duok penjo e doho. Kokale oboke ma ochwe kogno kod apisi mar ogaye mar jomin buche, gavana Barchok kod Evans Kipkoech Korir ma en director mar kambi gedo mong'ere kaka Chemasus Construction Limited winjo donjnegi e doho kod ketho mar kwe yor koto, tiyo kod apise yudo mwandu e yor mibadhi kod loko mwandu mag jopiny mage ataro mar chik. E ondamo machielo makoro nenore kama ochwalo lwenj kedo kod mibadhi e dhout Ongoke kaluwore kod kwayo mar EACC, kendo bang' nono bok mag nonro mane ochwalnegi kod EACC, apis ogaye mar jomin buche ODPP bende okoni manen gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati koro nyaka duok penjo e doho ewi mibadhi kamoting'o tiyo kod apise yudo mwandu ataro mar chik. Kopogore kod mane en gavana Wycliffe Wangamati, gogo mar EACC bende koro mako jotend kambi mar Skyman Freighters and Abwala Construction Limited ma oting'o Edward Wangamati, Sylvan Wangamati, George Wangamati, Nicholas Wangamati kod Emmanuel Sudi Wangamati ma itudo kod ketho mar yudo mwandu e yor miganga ataro mar chike makedo kod mibadhi e pacho kae kin ketho mamoko ka kethogo bende miano nying jaod bura ma Webuye Daniel Wanyama Sitati. E kinde ma jatend piny William Ruto wuon nyocha oselando ni ochiwore mar kedo kod mibadhi e pacho ka, ting' koro dong' ne bede migepe matimo nonro kod doho mondo one ni timbe mag mibadhi othir kendo joma oyud kod ketho oyudo kum kaluwore kod dwaro mar chik. George Bati, Ramogi TV. Jotugo mag Harambee Stars koro biro yudo udi mag kar kuonde nindo ariyo kuom piny owacho tok jatend piny Kenya yango ni ibiro sirgi chiwo